Erokamano nyakora mogi kuom kete Ramogi TV waikore makare mar kelo ni weche manyien mag migago e thuoloni ka waikoni mowuok e chuny boma ma Nairobi kaachiel gi kor gwenge. Mokwongo thuond weche. Huu si ushindi tu wa Inoro TV, na ningependa tusherehekee na waandishi wote wa habari ambao huwa tunafanya kazi yetu kwa lugha ya asili. Jofwambo mag Royal Media Services orienye nyasi mag Ajea madhialo tij jofwambo higa ka higa. When we are also talking to the same route they went to support, they are telling us, you come and join us, you come and lead us, we are going to give you kura. What is the assurance that they will give Raila kura? Jotend duond bura mar ODM oseo jatend piny machon Rigathi Gachagua kuom nyiso Raila Odinga ni mondo riwre kode e duond buche manyien motelo ne yiero ma higa 2027. Wanapanga wapatie kiwanda ya Nzoia na Mumias kwa Wahindi fulani, ili hali hiyo shamba ni ya wananchi, and they didn't involve the leaders in any negotiation. Jotelo mawuok e kaunti ma Vihiga oseo chenro mar keto kambi sukari ma Nzoia e lwet ji giwegi ka giwacho ni ne ok onywak pach jopiny. Arwakini machiegni nyinga Milton Ochieng Awuor. Jofwambo ma kambi maduong' mar fwambo gi keo mar Royal Media Services norienyo mich mag nyasi mag sidho jofwambo motimo maber higa ka higa mong'ere kaka Ajea Awards. Nyasi no bagi otieno manyoro e boma ma Nairobi. Simfros Okinda lerono mathoth. E thuolo machielo, jofwambo mawuok e ute fwambo mopogore pacho ka nochokore magawa moro e boma ma Nairobi otieno manyoro ne nyasi mar sidho jofwambo manotimo maber e higa mokalo. Kaka pile, kambi maduong' mar fwambo e pacho ka Royal Media Services ne okowe chien. Jafwambo matene Catherine Wamuyu nosidhne mich mar nyadhi matimo maber e tije thuolo mare duto kaka jafwambo mong'ere kaka Prestigious Lifetime Achievement Award kaluwore kod lokruok kod ndhadhu modhuro mosekele tij fwambo. When I arrived, I was asked, what category are you in? I said, I do not know. I have come as a guest. Kujionea wengine wakipata. Then I was told it must be the Lifetime Award, and I was actually surprised. I was shocked. But I'm happy. Reporter ma Citizen TV Evans Asiba kwa jafwambo mar Nyakalondo Haji Kimbwanga noyudo mich mar chiwo ripot makare e wi rito ngima jamni. Mwaka jana tulipoanza kufanya hii story hatukujua kwamba itatufikisha hapa, lakini kwa leo kama familia Royal Media Service naambia asanti kwa Mungu, asanti kwa Daktari SK Mashere kwa kutupa nafasi na platform ya kuhakikisha kwamba tunajitokeza na kufanya kazi ambayo ni nzuri. Nasema asanti, na kwa Media Council of Kenya asanteni kwa kutukumbuka na kujua kuhakikisha kwamba yale ambayo tumefanya imekumbukwa na imekuwa ya kutuzwa. Paul Nyambura mar Inoro TV noyudo mich kuom tiyo tich makare e tije mar fwambo matut e kidieny mar ochumi kod lony manyasani. Hii ni siku kubwa sana kwa waandishi wa habari ambao wanafanya taaluma yao kwa lugha za kiasili. Hii leo huu si ushindi tu wa Inoro TV, na ningependa tusherehekee na waandishi wote wa habari ambao huwa tunafanya kazi yetu kwa lugha ya asili kuhakikisha ya kwamba Wakenya wamefahamu yale ambao yanaendelea katika nyanda tofauti tofauti. Most of the time we don't look like we are appreciated, so such an initiative is always welcome. Although this time around there were some slight changes such that some of us were not recognized even if we were part of the stories that were being done. Nonetheless, we appreciate. Reporter mara Ramogi TV Millicent Adhiambo kojago picha Jeffrey Obonyo ne okowe chien e yuoro e nyasi no tok bedo moko kuom jogo mane chopo e rang'iny mogik mag piem makamago. Jofwambo mopogore mawuok e ute fwambo mamoko bende noyudo mich e wi tich mong'ith magitimo e okenge mopogore magitiye. Simfros Okinda, Ramogi TV. Chenro mar ariyo moting'o gero laini mar stima maromo kilomita 54 kod tesen mar teko stima oyangi ni dhi muonyo omenda maromo shiling bilion 2.9. Maeri oyangi ni duoko chien nengo mar stima mitiyo godo e kuoyo pi e puothe mag oduma e gwenge mag Alana Kulalu. Koloso e limbe mare e gwengego, jatend piny William Ruto nowacho ni puothego eko madongo koro oromo chako tich mar jiwo aguch chiemo. Omedo ni gitiyo e tudruok kod kembe ji giwegi e bero kendo jiwo chenro mag Alana Kulalu ma ka eka maromo 250 ibiro ti godo e kuoyo pi.
sehemu, mbali na kuzalisha nyama, inangojewa duniani kote. Hao watu wa REREC wananiambia kwamba watafikisha stima hapa next year June. Ndio stima itafika hapa, waharakishe. Inatoka karibu kilomita 57 kutoka sehemu ile ya Kilifi, lakini nia yetu na tayari tumetoa budget ya kuhakikisha kwamba hiyo stima inafika hapa, kwa sababu tunaweka pesa ya serikali. Hii project ni ya muhimu sana, sio kwenu watu wa Tana River na Kilifi. Hii project ni muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Mnajua taifa letu la Kenya limepata aibu ya mambo ya njaa. Miaka 60 baada ya kuwa taifa huru, ni aibu kubwa sana kama wananchi wa Kenya wanalala njaa. Na tuko na mbinu na tuko na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha. Ndio sababu tuko na hii mradi ambayo inaendelea hapa. Tuko na miradi mingine mingi, tunasaidiana na wakulima kuzalisha chakula. Moko kuom jotend duond bura mar ODM oseomane jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kuom nyiso jo ODM mondo oriwre kodgi e duond buche manyien, kotelnegi kod seneta ma Siaya Oburu Oginga kod nyawadgi ma Homa Bay Moses Kajwang'. Giwacho ni Gachagua nyiso Raila mondo oriwre kode motelo ne yiero ma higa 2027 e otego mondo mi Raila owuog e winjruok mar sirikal mariwa ma entiere kod William Ruto. Ka gilose gwenge ma Shiga e kaunti ma Homa Bay, jotelogo nowacho ni ODM ok bi riwore kode e duond bucheno. Them, including Gachagua, that Raila was the right leader to lead this country and give shares to everybody. They refused and supported Ruto. But now, when we are also talking to the same Ruto they went to support, they are telling us, you come and join us, you come and lead us, we are going to give you Kura. What is the assurance that they will give Raila Kura? There is no assurance. But if they want to give Raila Kura, let them wait for us to work for our people now, and when 2027 comes, let them come and talk to us and tell us what they have on the table. Kwa Romo Giruto, okwagomba kama 2027, nika 2027 bodi. Raila Molo Odinga kapo ngima, 2027 enemo bunyisowa. Wagomba kama sani. Watamwe wacho sani. Sani upenja tani na tani budget vidili kono. Abiangisi gima keto Homa Bay ka. Angisi gima keto gibadi Migori. Gima keto gibadi Kisumu. Gima keto gibadi Siaya. Wachoro ni ng'ato masgono ayuru. Mano uru joke mwach. Joke ma igi wang'no wakawo kombegi. So wane sirikal ahinya nyato gimiluongo ni broad based government. Winjo gima wacho. But the party my president neno yudo ologinene NUDA. But waduto te wane sirikal. To party wa en ODM. Archbishop mar kanisa mar Anglikana e pachoka Jackson Ole Sapit oseo chenro mag sirikal mag dongruok mitimo e gwenge mopogore opogore, kowacho ni gin mana siasa kendo onge olemo magidhi nyago. Sapit owacho ni chenrogo ok tim dongruok moro amora, konyiso sirikal mondo ket omendago e gik madwarore mochuno kaka chulo omenda matayo sikunde. Kolose skundni Rimali Muru bende noseo lweny mag siasa masani medore, kowacho ni mago dhi rocho kwe ma e piny Kenya. Handouts will never change anybody's life. They will get and finish it in the evening with the leaguers and other bad things. But when you teach people how to work and make sure that we have markets for our crops, I think what the government need to be putting all the money, being spent in these barasas and even these mini campaigns that we see around the country, be it of the opposition of the government, is translate that money to our schools. Now our principal are crying because the capitation is not enough. They cannot keep our students for as long as we wish them to be in school. We want the funding model of the universities to work.
We want the healthcare system to work, but we also want the agriculture sector that the government should put infrastructure in place so that every farmer will have opportunity to take their produce to their farm in time because there is a good road. We have to condemn with the strongest terms emergence of goons or disruptors of anybody's meeting or curtailing freedom of association and speech, because that is enshrined in our constitution. And anything that is thuggery is outdated and barbaric. Anything that is thuggery is sin in the eyes of the church and in the eyes of God. And therefore, if you are being used to do a sinful act, it will earn you hell. If you do the right thing, you will earn blessings, not curses. Jatend migao mar teko Opiyo Wandayi osingo ni piny owacho timo kar nyalo mare mar neno ni udi duto tur kod teko stima kachop higa 2030. Kolose kar chung' od bura mar Abai, Wandayi nomedo ni piny owacho nosingo chiwo bilion 1.9 ne kaunti ma Kilifi mondo tur godo teko stima, ahinya te kar chung' od bura mar Abai ma kuom thuolo malach ok osebedo kod teko stima. Wandayi manoten gi jaod bura mar Abai kaachiel gi jaod bura ma Kilifi South wacho ni chenrono mong'ere kaka Kanyumbuni biro tudo teko stima e udi mohewo 540. Katika hii serikali ya Mheshimiwa Ruto, hii pwani kwa jumla, hizi counties 5 za pwani tumewawekea shilingi karibu bilioni 4.7 billion shillings in this financial year alone. Hii kaunti ya Kilifi peke yake iko na pesa shilingi 1.9 billion kwa mambo ya kuunganisha stima peke yake. Senator ma Vihiga Godfrey Ososi okwedo mager pach sirikal mar keto kambi rego sukari ma Nzoia e lwet ji giwegi, kowacho ni ne ok onywak pach jopiny kapok otim kamano. Omedo ni jotelo mawuok e gwengego ok bi yie jaket mwanduno mondo chak tich e kambi rego niang' mar Nzoia, ka giwacho ni nomiye thuolo to notame chiero kambi mar otese mar pan paper. Kolose kaunti ma Vihiga, Ososi nokwayo jatend piny William Ruto mondo kas chenro mag dongruok manosingo timo e gwengego, ka ok kamano to ok gibisire kendo e yiero mar 2027. My name is Dr. Joyce Labusa. Wanapanga wapatie kiwanda ya Nzoia na Mumias kwa wahindi fulani, ili hali hiyo shamba ni ya wananchi, and they didn't involve the leaders in any negotiation. There was no public participation. Wanataka kuchukua the way they took pan paper. Mnajua pan paper walichukua wakisema they want to revive pan paper. Pan paper was costing 20 billion shillings. Imagine they took it for 900 million shillings and they have not revived the pan paper. So they want to do the same to Nzoia. As leaders in this region, we have said we don't support that leasing of that sugar company. For 30 years, even Ruto may not be there in the next 30 years. So whom are we going to ask if we are going to lease that company for 30 years for a song? So hiyo tutasimama imara. Jokanyo mawuok e sekta mar bodaboda e boma ma Kisumo koro yudo sir mar apiko manyien kawuok e apis jagoro mongirore weche mag arita Dr. Raymond Omolo e chenro mageto medo yuto margi. Apiko go manyasani matiyo kod betri kendo ok roch aluora ne ochiw e besa mag jopeng' 10 atok romo mane migosi Omolo otimo kod ojende aluora ma Kisumu dwe mokalo. Jokanyo mag bodaboda kokalo kuom riwruok margi e bade ma Kisumu oyango ni sir makamano dhi konyo joriemb apiko go ni ma thothgi onge gi peng' magi giwegi. Omi office bodaboda achiel mar ki office ochiko modong' ibro mi joma moko to pod obedo ni en sekta mar bodaboda. Koro wamno kwa kwani wawuotho together sirikal en ng'ama wamiyo ushuru. Sirikal koyie duokoni mano suchi mano pesani, koro kiwuotho kode maber tidhi winjo metu suchi. Kawuono boya koth otimo gima ber gima nwakwayo chien kacha. At least sama
oido network moro torango protocol kata orango exact leadership mar gino. Omiyo kawuono boya ogochona mokelo na motorbike, wakawe kendo motorbike no dhi konyowa kaka sekta. Ndakwayo ni wadhi miyo ng'ato achiel riembe to pump pesa i our treasury. Chien kanyo ne wan gi ng'ur matin nikech nwawinjo ni program moro timre Vihiga to channel ok noluw maber. Kawuono we are happy ni channel oluw maber kendo nitiere achiel ariyo adek mowacho gi boy manyalo empower jowa ma jo apiko. Tier lek ma wan go kimaendeleo. Koro nikech PS Omolo en jatelo man gi maono kendo dongruok maber, wang'eyo ni yotewa no dhi chopone kendo odhi time gimoro. Manyalo romo jopuonj kod jolony 70 mowuok e kar tiegruok ma Nyandarua kod kuonde tiegruok ma alworano ne otiegi ewi chenro mar sirikal mar Recognition of Prior Learning Program. Chenro ni bende koro geto maneno ni jogo man gi lony mopogore opogore koro mi puoth. Kaluwore kod jata tije Stanley Maindi, obiro nono kendo yango lony ma oyudi e yor nero mopogore opogore, ka omedo ni chenro no ne olos mondo mi onyis lony mar joma tiyo e alwora ma osejwang' gi chenro mag somo mag sirikal. Nowacho bende ni sirikal biro nono kendo chiwo certificate ne jogo mowinjore. Nosire gi japuonj maduong' ma kar tiegruok ma Nyandarua Felix Mung'atu. People are very good in their respective skill areas. They are working, they are driving our economy, but they are disadvantaged because they don't have certificates. And so it is this that the government started this program called Recognition of Prior Learning. The aim is to identify these people in the Juakali sector, the MSMEs, and assess them and give them certificates. These certificates will be useful when it comes to joining learning institutions. They can also be useful in getting jobs, employment, or promotions. You are given better salaries. They are also used in applying and competing for government contracts. We are launching this program officially on 27th of May, and we will start the process of assessment in that week. So I'm encouraging, because I know there are those men who had already inquired about the same. So we are inviting them right from next week. Let them pay a visit to our polytechnic. Let them register. And those certificates, we assist those people, maybe even in the Juakali sector, to get employment, not only in Kenya, but even outside Kenya. Yeah, even to progress in their education. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV, pod wan gi mathoth mabiro wakaw yweyo mokwongo. Kik idhi mabor. On Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi.
Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 0722 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso, Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Ask and it will be given to you. Seek and you will find. Knock and the door will be opened to you. For everyone who asks receives. The one who seeks finds. And to the one who knocks, the door will be opened. Dial *860*415# to get verse of the day as your skiza tune. Machiegni kendo, riwruok mar Rotary oketo thenge omenda maromo bilion 1.5 mar konyo jomochando e pinje ma Kenya, South Sudan, Eritrea kod Ethiopia. Kagiloso Mombasa e romo mar dhialo higni 100 mag tije Rotary, gavana margi Joe Kamau owacho ni omendano ibiro tiyo godo e siro chenro mag dongruok makonyo ngima oganda e pinje mopogore. Gimedo bende ni chenro magi mag bero ngima jopiny gibiro medo tiyo godo kod sirikal mopogore opogore. Our connection, our spirit of being a family, brings hope, dignity, and care to the communities in need. Let us harness this collective strength to think boldly about how Rotarians and Mombasa can co-create solutions. Because we have 7 areas of focus, we actually, quite a few of them work together, like economic empowerment, women and child health care, water and sanitation. Jalup gavana ma Busia Arthur Odera otelo ne migawo mochune thieth e kaunti no malando ne johera mapok oriwo keny mondo pimre kapo ni gin gitiere gi tuo mar ringa mar remo kata sickle cell anemia kapo giriwo keny. Koloso e kinde yango chenro mar chiwo puonj kotenore kod tuo mar sickle cell, Odera nowacho ni kaunti ma Busia osego okang' mar nyiewo masinde mag pim mar mondo mi ogo kwan nyithindo minyuolo gi tuo makamano. Odera nomedo ni medruok mag nyithindo minyuolo gi sickle cell osebedo ka medore e kaunti no mantiere tong' mar piny Kenya gi Uganda. One of our calls to action is please get tested, especially the young people who intend to have children. Once they have identified, first of all, know your own sickle cell status, and then when you get a partner who you intend to have children with, know his or her status as well, so that you make an informed decision. We avoid instances of carriers transmitting the disease without knowing they're doing it, and then, like Grace says, it becomes a blame game. The ideal situation would be everybody amongst us knows their sickle cell status. Then as people make decisions about marrying, about siring children and so on, everybody knows that this is my status and this is the status of the partner that I want to have children with. Jodak e gwenge ma Chepkube e kaunti ma Mount Elgon oriwore gi piny mangima e godiechieng' kanyna kata punda
Mapingi mahingo kawuono, nyasino manobagi gi riwruok ma ok mar piny owacho mong'ere kaka Ripple Effect Kenya kotudore gi sirikal kaunti ma Bungoma ne ochiwo puonj kotenore gi arita mar punda. Kaluwore gi nonrono, kwan mag punda osebedo kadok chien kowuok e milion 1.9 e higa 2016 nyaka matin ne 500 e higa mokalo, kaluwore kod nek mag punde ma oganda moko osebedo ka chamo ringe. Pien punda bende jo ohala moko osebedo ka uso ataro mar chik. Today we had also clinics for the dengue where we supported the communities owning dengues through deworming and treatment of 113 dengues, and we want to appeal to the government to ensure that they are able to put restrictions to the bush slaughters that are happening in our country, and also illegal DHC, that is dengue hide trade, which we know might be happening in some of the quarters within our country. But there is still a gap in terms of knowledge and the importance of treatment of dengue by our farmers. The main way forward that we acquired today is we've arrived at today is that the national government structures, basing on from the Nyumba Kumi initiative up to, all the way up to the sub-county, the division, sub-county, and even at the national level, will be able to activate our structures so that any illegal trade, any illegal businesses that are taking place, we are able to curb that business, and we are able to ensure that donkeys are kept safe and sound. Mimi ndio najitoa kutetea punda juu kama mama akiwa na punda, mama kwa mboma ndio punda, na kama mama mimi ndio natetea punda hivyo juu mama akiwa na punda kwa mboma yeye ndio punda. Jochiw thieth kokalo kuom riwruok margi ma Kenya mangima ywago nok mar nurses e kuonde thieth ma pacho ka kaachiel kod lwasi marach mar tich. Magi giyango e kinde ma gidhialo juma mar nurses e pacho ka. George Juma nigi ler mathoth. E kinde nyasi mar ringo juma achiel mar nurses e kaunti ma Migori, nyasi manochope kod nurses mawuok e kauntis duto e piny Kenya mangima, kaachiel kod mokom jotelo e kaunti ma Migori kod oko mare, ka otele kod gavana ma Migori Ochiliako. Nurses wach ni pod giyudo pek mar tich nikech nok mar nurses ma osendiki kod piny owacho. Nyaro spendowa moko wan nurse achiel kende, to ideally onego ni gitiyo kod nurse adek, koro pod wan gi a bit of challenge. Mae biro kino piny owacho ma kauntis to wacho ne gisetemo bero lwasi mar tich ne nurses. Or recruit from time to time. You cannot recruit mang'eny dichiel. Luore gi budget mabo miwa. To igani chiwa setim recruitment. The carer cannot even today afford the care he or she is giving out. We need the same services we are offering to you, but okwanyal yudoge. Nyalo wacho ni nyaka county government donji gisetemo reduce some of the challenges mana wan godo mbele kanyo. At least gisetemo medo nurses, kata beni pok ochopo kiwango midwaro, at least gisetemo medo nurses e osiptendewa. Collins Otina Juang Menkir, marwuok mar nurses, maong'ere kaka President of Nurse Association of Kenya, wacho ni ute thieth mag piny owacho pod nitie kod nok maduong' mar nurses, gino mamiyo nurses mosendiki koro bedo kod pek e chiwo thieth e yono mowinjore. Most of the country referral hospitals are working at halfway the staffs. Our hospital that should employ 300 nurses is having 100 nurses. Ma omiyo time momiyo jotuo tin. Otieno wani kata mana chudo mar nurses pod ni piny, kendo deko kagombo margi en ni mondo koro piny owacho koro keto okenge makare mar tieko midhiero ne. Seche moko jowa bedo kata dweche adek, dweche ariyo kapok oyudo pesa, to wan gi monthly bills to pay. Nurses bende ne okono sirikal mamalo kod mano ma counties ni owekelo siasa wechego mag thieth, ka bende gidwaro mondo kol lwasi margi koro med ber. There are a lot of interference, both political interference with the political class, and also nitiere a lot of insecurity. Gavana ma Migori Ochiliako kod jotelo mamoko mane ochopo nyasni mar nurses ne owacho ni nok mar omenda emosemiyo counties pok ogo okang' maduong' e bero lwasi mar tich mar nurses, kata kamano pod gitemo. It requires budget, it requires commitment, and I'm committed to doing it. It's very unfair. Honestly speaking, I don't know what else we can do or say as a people to make it clear that the government needs to take care of the healthcare workers. I can assure you that as a Senate, we are very much concerned about the welfare of nurses, and through the Committee of Health, those issues are being handled. The issue is that there are good laws that are made
that are never implemented. And even the scheme of service has not been implemented. Ochilo wacho ni kaka kaunti ma Migori gisetemo medo ndiko nurses kama ok bende koro sichor malo engas mar tich. In our last employment, we employed 80 people in the health sector and 37 of them were nurses. The supplementary budget, we have some money. And that money, before the end of this financial year, will be used to actualize the promotion of some of you. Eseche ma nurses dhi nyime kod hingo juma margi ma ong'ere kaka Nurses Week okwagi mondo koro gidhi mana nyime kod tiyo matek mondo giber wechego mag thieth e osiptende duto. In the core of medical services. Okwagi mane gimetiyo kata kuno ma kunti tich matek ma okwan gi staff moromo to watem kaka wanyalo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano kuom bedo kodwa e thuolono duto kane wakelonu weche manyien mag migago. Wan gi ote matin ka. Awuoro Kenya ma en Lilian Nyagaya from Gemrera. Iwuore nang'o, ang'o motimore e Kenya? Ma Nyaringa Alfred migago ler ahinya ka ntiere Ungoi Karungu. Wacho nobudho gi wuonene kaka Paul Sime, Charles Sime, John Sime kod Morris Sime. Patrick Owuor in bende intiere dala ma Nairobi. Iwacho mano wuod Karateng, wacho ni winjowa e yo makare. Nyakoromogi tiwa nawegi kanyo bang' thuolo machuok oromo saa 8. Emmanuel Ochieng gi Lange biro donjo ka gi paw tuke. An iluonga ni Milton Ochieng, oriti masani. Are you ready for your ultimate bucket list adventure?